na makare idok mana gi chien Yogo dhia mbele awinji koro aya Sharon awinji dhia mbele awacho ni gima ok wadwar maduong' en sando japuonj nikech ing'eni kanyo cha waneno ing'eni TSC manomiyo wang'anyo ne CBA nosebedo deposited e industrial court mangiso ni ne en binding for the three parties. Koro gima nonego timre ni kane chopo July 1st to gi effect pesano. Bedo ni na gi ng'wony ma ok gi implement pesano nomiyo wang'anyo. Mar ariyo iyudo ni pesa mag third party deductions, pesa ma ing'ado mag banks, ming'ado mag SACCOs, iyudo ni 2 months urumo ka ok obedo remitted. Koro japuonj bedo the laughing stock of the society ka CRB blacklist gi. Gino nyocha obedo no malit momiyo no wang'anyo. Kae to confirmation mag teachers gendi ok wadwar ni japuonj obed jatich mar lwedo ma is a casual laborer. Jopuonj gi no dhi as interns kendo na gi train as interns ka gitimo teaching practice. Koro sama gibedo employed, wadwaro ni mondo gibedo employed permanent and pensionable, ochul gi pesa malong'o 17,000 en pesa ma ok nya sustain a graduate. Koro gima wadwaro en ni ka japuonj osewuok to bed confirmed as permanent and pensionable, emomiyo wadwaro ni ka gi confirm the 46,000 kik gichak ting mistake moro ni gindiko interns kendo. Kendo sirikal mar Kenya ok onego wuond ji ni gindiko jopuonj to gindiko jopuonj ariyo ni mag JSS. Sani endi jopuonj nyithindwa mag JSS mane grade 7 and 8, though that is a generation that is wasted. Giwito kendo waneno ka jonyuol dhi lalo nyithindgi mane generation no. Ta wadwaro ni mondo jopuonj ondik permanent and pensionable. Emomiyo nje wacho ni mondo chak ndik 20,000 teachers. Gi promote 130,000 teachers nikech sami miyo japuonj promotion obedo motivated. Koro mago gik mana wadwaro. Stagnation wadwaro rum. Job group C5 D2 wadwaro ni mondo wuogi mondo ji obed promoted pay. An gosiepe na kata mosegona sime kaendi ma osetieko 17 years e job group. Nyocha neno ka citizen moko koro wuok. Ka gima wan owuon ok wa represent nikech ing'eni ya kadipo ni the employer ok winj duol mar union to jopuonj koro wuok ywak e TV kendgi. Wadwaro ni gi respect ni jopuonj gi noyiero unions gi kendo unions gi onego bed ni gi listen to. Mokwongo akwero Nancy Macharia gi the strongest terms manyalo ni owe ka wiye basoso e kuoyo koparo ni grievances mag jopuonj bro dhi away. Let her engage jopuonj or engage unions, then was sign a return to work formula, mais binding, mabrobedo implemented, man get timelines. Nikech ok wadwar ni wacho no wacha, sani wayudo ka nitiere gimiluongo ni acting allowance. Jok ma osebedo HODs, jok mosebedo kaka acting deputies gi acting principals ok migi allowance. Gi wacha in a promissory note ni gidhi chako implement. Wadwaro ni ka wan e labor court kawuono, to gi wach malong'o ni gibiro chako timo gini karang'o to modalities mage mibichulego mondo jopuonj ma act gi oyud allowance. Koro wadwaro ni wane dongruok. Mane momiyo chunywa pod lit kendo kadipo nono ni TSC pod biro kawo the unions for granted as Kuppet pod wabiro wuok oko mwang'any wamiyo gi mana 2 months. Ka ok gitimo mano to pod wabiro bedo on the streets. Wang' ne Kuppet nong'iso ni wan Kuppet International. Kendo uneno ka we colored all the towns and cities ma Kenya kaendi, we colored it golden yellow. Mano kende ng'isi malong'o ni sani endi wasebedo gi duol kendo wayudo support from our teachers. Wago erokamano ni jopuonjwa kuom wuok gi teko gi te kendo gi demonstrate taonde gi motegno. To gima bende mora ni onge japuonj mane oketho gir ng'ato. Always strikes and demonstrations and picketing mag teachers are always peaceful. Mano en puonj maduong' mwamiyo piny ni kata ka dipo ni ji gi owang' to itimo gini nendo gi yo moro malong'o maonge ketho gir ng'ato. Kane wa demonstrate Homa Bay go Yugis chieng' chiro kata nyanj ng'ato konyon